lipodno kawadhi nyime ji 18 tere kar od thieth ma Londiani kaunti ma Kericho bang' chamo ring'o ma ichich ni ne okethore kata ne ni kod kwiri. Ring'ono yangore ni ne en mar dhiang' manyotho e gwenge mag Limotit e kar chung'od bura ma Kipkelion. Ji 10 kuomgi gin joma chuo kod joma mine ka gin 8 kuomgi gin nyithindo maduto ne ni kod ranyisi mar ich kach. Kane oyango wach makamano, jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Kericho Brenda B olero ni ji moko 2 oseyudo lokruok. Kata kamano kwayo jodak makono mondo owe chamo ring'o ma ok opuodhi. Tulipata nyama ikiwa imechinjwa. Sasa tukachukua nyumbani. Si unajua watoto kama wamekosa nyama kwa muda mrefu tu hivi. Sasa watoto wakang'ang'ania. Ilikuwa Thursday last week. Sasa tukatengeneza. But on Monday, siku ya Easter, mwingine akaanza kulalamika sijui kichwa, sijui tumbo. Yesterday on April 12th, 2023, our public health team was notified by the area chief of Limotit sublocation of persons who were unwell. On further follow-up, it was reported that the persons had consumed meat from a cow which was previously on treatment. The cow had died on Thursday, 6th April 2023.